market gin jouso chieng' chiro no inyalo neno ji mang'eny saidi bwana, kendo nitie jomoko ma gin kanyo ma nyaka itang' kodgi kabisa, joboksi matugo kanyo gidwa ni gipikie box no, ipikie box ni dhi win. Omera miwinjo ma pesa ma ok pesa ito ni kala maber bwana, to ori no mamuori wero ng'ato chamo siling 100 ma ji owuo te gicha dhi biro ni chiro te odhi owuo, oketo 50 to chamo 300 tipenjiri ni yawo chako tugo mar ariyo bath kamineno gi tugeno to lewni uso siling 10 lewni 20 penjiri ni yawo to jogi timo ang'oni. Ogudu mani gombo 5 suspenda mani gombo buogo godo nyiri mani dwa dhi godo e kiche vest mar Citizen la Obama makoro kowuok Omera kama Ronaldo, vest mar Ronaldo kama ne Ronaldo dhi otita wiye te to dhi owe nyak sure moro achiel kae kama lewni mag kagima mano kore kama koro gine dhi piye yiere no, yani moko go head moloyo go Ronaldo bene nigi sunga inaweya mar USA uri Brazil manambanya inyaweya mar USA ipenjiri ni pesa nada yudo nade koro joka luonga back, yani ene jachien yudo mana ka gimoro suteri kacha ing'iyo ng'acha osechamo gicha didek kineno in koro gima dhi golie e ng'eng'ne en if i realize ni ji 10 osechamo to pod ling joma wachungo ka gi jogo osechamo te ago bis gi pes ma dhi lani adho kadhi duoko ne daf taloso profit paro moro biro ni kare mi go nyaka kwano ni chieng' ida nyiew ne mamau kata mana kit kama siamori surprise go koro ti gi pesa neno idhi kao siling dongi en so itwe 50 ni mikwonga tugo ni piep chamo 200 acho ni we maji udugo penye ni bwana tija bahati melich manade koro idayo dhogi bai wachamo pana bwana ti yombo malich kama pesa cha ngeni poko miye lweti ikoni ni ya podi paki apaka kidwaro pesa imi ama inyalo tugo icha kipenji kichiemo tidhi mbele gi tugo winjo ni siling 800 mapoki sandak koro kowuok ma sandak mayoyo te sandak pod nyien idwaro je thum magicha no wachi ni to Christmas be chiegni thum med boy ema no wacho ni ji dhi ye molando ni Jisa Games mowacho ni bwana temuru so up mat list ka abi ni kweruga mondo inform ne thum ne gweng wacho ni wang koro kik ji dhi thum ni kik osekwer ni kik ji dhi thum kanyo ero nitie nyiri moko ma dhi biro kanyo sawa haiti winjo ka ngama DJ yani ngene nyaka ketgi gin gibedo security e thum bana ni to kwer ji to nitie ngama biro ng'ato biro ndiko nying ji e thum bwana Joluore sawa and you should check on walo moro maneno ka ji dhi thum kanyo kari luongo uwe thum bana tise chamo pesa cha mane pesa mani tugo go kadi cha you will nade ose chame dunga ngisi ni ayuak ochami adwa dhi ywak e choto choche manie chiro ka be chulo lit moloyo ochami pesa